Otieno mar Nyakoromogi ni otieno mari teri makare arwakini machiegni mar yudo weche manyien mag oimore mana ka Ramogi TV odiochieng' mar 18 dwe mar 8 2024 Nyakoromogi kamoro amora ma intie weche medo nyiedhore konde mopogore opogore kotenre kod kaka itayo piny Kenya. Kalonzo Musyoka gene oramo ni gin giwegi ok gipar kendo giyie kod wach manowach kod jatend ODM Raila Odinga ni ne giloso kod Uhuru Kenyatta motelo ne wacho ni ochiwo joge moko mar mondo kony e reso piny Kenya kaluwore kod ng'anyo manobedo e pacho Kenya Nyakoromogi. Kinde ma mago timore bende jatend piny kanyakla kod sirikal olosi weche mag chwalo weche mag omenda masiro somo e mbalariany e kinde manodhi e nyasi mar sidho simbo kata kondo mar tieko tiegruok ne jopuonjre ma osetieko tiegruok margi e mbalariany ma Baraton mantiere gwenge ma Nakuru. Kopogore kod mano bende Nyakoromogi nitiere weche mamoko bende koting'o koda weche mag tuke. Alap mar tuke ma Siaya ochopo kanye ikruok dhi nyime e yo machalo nade mar tieke nikech kotieke tiwacho ni chieng' miyawe Gor Mahia biro gocho kod Yanga mawuok e piny Tanzania. Magi to kod mamoko mathoth Nyakoromogi chakruok nyaka giko mag weche manyien ber koda Nyakoromogi mokwongo weche manyien mawamiyo pek. Mpox nimesikia ni ugonjwa mbaya sana. We don't have any other confirmed Mpox case. Serikal okwedo ripode mayango ni guonyo mar Mpox landore mokalo e pacho ka nonro bende itimo ni ji madonjo e tong' Kenya gi Uganda. We need a funding model that is not focused on the university but focused on the student. We have reoriented the processes under the funding model to make it more responsive to stakeholder concerns. Serikal wacho ni chenro manyien mar siro somo mbalariany ni kare kama moko jonyuol gi jopuonjre to ywak ni oketgi e kidienje ma ok owinjore. King'iyo sani e dweche adekgo wasebedo gi thoe moinga 10. 10 ok en namba, 10 en ngima mag dhano mag jolupo ma bende ji odepend kuomgi. Jo sekta mar lupo nigi luoro ewi medruok mag masiche ma juko jolupo e wedhe ma Homa Bay. Machiegni Nyakoromogi jaloko mare iluongo ni Wilson Ochuka bed thuolo mar tudori koda namba en 336 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya kata mbui mar X @Ramogi TV KE. Bende nyalo luwo wechegi ka i-followa achiel kachiel e Facebook page mar George Bati Daddy Cool. Machiegni Nyakoromogi nyinga en George Bati. Kweth mag Azimio chano wetho oko duond bura mar ODM bang' yango ni ODM odonjo e sirikal kendo weyo gi kendgi ne keto sirikal tesre. Magi timore ka jatend Wiper Kalonzo Musyoka otielo ni onge twak mora manobede e kind jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga ewi wach mar donjo e sirikal kaka Raila nyicha nolero juma mokalo. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi tafuta Bwana Ruto ongea na yeye. Kenya ikichomeka hatutakuwa na nchi nyingine. Mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini waendelee waliwane. Ndalo machuok bang' ogai mar ODM Raila Odinga ne keta yanga ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne oywane uno kendo jiwe mondo obed kod twak kod jatend piny William Ruto e kinde ng'anyo mapek mane omiyo lwasi ma Kenya ne liet. Raila koro nyalo dong' kod tong' gwene wang'e bang' ka moko kuom jotend Azimio moting'o Kalonzo Musyoka kod Jeremiah Kioni koni wechego gin miriambo mag siasa kendo onge twak makamano mane owuok kuom Uhuru Kenyatta. Mtu akipatikana na shida yake ataweza sema hata mimi niliongea na Uhuru jana. Kwa hivyo I don't think that's a way to go. It is very clear and you are dealing with very responsible leaders who are determined to get rid of a culture of lies in politics. My party leader Uhuru Muigai Kenyatta, his mind is also clear. Aliambia watu wa dunia hii hasa hapa Mount Kenya, musiungane, musiende kwa UDA, kuna shida. Sasa hawezi kuwa yeye ndio anaambia mtu mwingine asiende waungane naye kwa serikali. You just need to add 1 + 1. There is no way he will be those double speaks are not good for leadership. Riwruogno sane wacho ni duond bura mar ODM sane bano piende ne mar goyo riti ne riwruok mar Azimio kalore ni ODM ne oyiero riwore kod sirikal. There's a real big trust deficit in this country. The choice is between kuokoa Zakayo na timu yake ama kuokoa Kenya. Because now, even if they were trying to hide it, they have come out
We have seen them make very bold statements. Some are saying, oh, Ruto is not that bad now that he has given us a very good position in his government. And they are saying they are not going to fight this government because they are now part of this government. Ikweta simio kotele kod Kalonzo Musyoka, Kalose County ma Kiambu, okonigi biro dong motegno kendo keto sirikal tesre, kendo ka ng'ato paro ni gidong manumunumu, to biro bedo kod buok, kod teko mar kwedo sirikal, masane gidwa chwako pachoka. Na mimi nataka tu niseme msiogope, kaeni ngumu. Munaona sasa sisi tumeamua kwamba tutakuwa wapinzani wa dhati bila kusita, kwa sababu nchi yenyewe inatarajia kwamba we stand strong. Mageti Mureka jalupo gai mar ODM ma en Governor Simba Arati kanyakla kod nyawadgi ma Mombasa Abdul Swamad Sharif okoni duond bura mar ODM okodonje sirikal kata matin kendo tije mar keto sirikal tesre saniko kadwa metni. I can assure you as the deputy party leader of ODM, ODM is not in a coalition with the government of Kenya. ODM has only come out to say ya kwa nyumba inachomeka, munahitaji firemen wetu, endeleeni chukua firemen kwa sababu nyumba ikichomeka tunachomeka sote. ODM okoniji mane odonje sirikal mar reso sirikanda William Ruto, okofulo ni ODM nie winjruok kod sirikal mar Kenya Kwanza. Ile kitu tumefanya, tumepewa askari kidogo walinde amani, warudishe uchumi vizuri. Na sisi kando na Mbadi, kando na Obaranya, kando na Opio na Joe kuingia katika serikali ile kusaidia Mheshimiwa William Ruto, sisi kama ODM tumesimama kama chama cha ODM. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Kawasuri Nyakwaramogi wang'yo ma pod otenore kod weche mag ODM kama Hamilton Orata emasani dhi bedo kaka jakom mar kojolo mar duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay. Orata ma osebedo jalup jakom mar duond bura no omi lemo mar kawo kama ne owe thuolo gi Gladys Wanga mane oseyangi ka jakom mar ODM e Kenya mangima. Kuku mar tend ODM okawo okang' ma kamano e kinde ma piem mapek osebedo mar laro lemono ka jochung' auchiel nyocha ne oseriedo mar manyo lemono. Kalure gi lendo makamano tend ODM ma Homa Bay opoyo gwelo mar Orata e lemono kendo singo mar sire lwedo. Kotel gi kod speaker mar od bura mar kaunti ma Homa Bay gi jiwo jo siasa mondo odwok chien liet mar siasa mosebedo ka ilaro lemono. Adwa kao thuolo machon dagone erokamano maduong' ne the party mar ODM ma rieko mane gitimono mar confirm honorable former deputy governor Hamilton Orata manyocha en vice chair mondo en makoro ochore mondo bed acting chair mar county. Gima da kwayo ni kapok otim elections jowa manosewuok oko ma dwaro gini ko let us support the decision of the party make mondo party omed bedo stronger. Sadwa kwayo all MPs, woman rep to gi senator ma Homa Bay ni wan kaka county assembly ng'ato ka ng'ato ne nigi interest ne kendo ne une mane ubero supported. To sani nikech koro the chair moyudo promotion owe kom ne vice chair in an acting capacity, adwa na kwau wa support uru jaduong' Hamilton Orata mondo tawa kendo adwa na kawo thuolo ni mondo mi congratulate no yud thuolo mondo mi oriw party nikech piny no oseyiech koni gi kocha. Decision ma party osekawo no wan wa support fully, but pachwa gombo wa mar ni Sir Charles obed jakom koluong yiero to chieng' moro pod wabiro mana gole kwa wuoyo gi other regions machalo kaka jo milambo mondo waket Sir Charles Ong'ondo Were. Koromogi kawasure ni migawo mar thieth okwedo weche ma liekore ni kit guonyo ma idendo ni Mpox medo landore pachoka. Kochiwo lere wi tuono jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni olero ni kopogore kod ng'at achiel manoyud kod ranyisi mar tuono onge ng'ata machielo mosegamo tuono. Ma owacho ka nonro medo kata mar menyo jopiny dhi nyime e tong' matudo Kenya kod pinje ma libamba. Karanyisi en tong' ma Malaba mar geng'o landruok mar tuono kowuok e pinje maoko. E kinde ma weche osebedo ka wuok ewi muoch mar kit guonyo moro magalagala ma iluongo ni Mpox, migawo mar thieth koro wuok oko ka kwedo ripode ni nitie ji mamoko ma osegamo tuono e pachoka.
Jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni onyiso jo Kenya mondo obed motang' gi weche ma osebedo ka fuong'ore ewi gwonyono kendo gichik itgi mana ne wach mawuok kuom migawo mar thieth. We don't have any other confirmed mpox case unless the one that we talked about, the 42-year-old male. Until when the ministry communicates and states that we have another mpox case, please let us not start circulating rumors. Let us stop circulating information. If you are suspected, you are not confirmed. You could be having chickenpox or any other disease, but not mpox. Mudhoni lero ni podi dhi med tim pim e tong' ma oganda donjogo e pacho ka mar menyo kaponi nitie ng'ata ng'ata mani kod ranyisi mar tuono kendo medo chiwo puonj ewi kaka oganda nyalo ritore ewi gwonyono. It is important to note that screening is mandatory at those border points so that we avoid an influx of people who already have probably signs and symptoms of the disease coming into the country unnoticed. So we will continue with the same. We will continue with the sensitization. We will continue with the surveillance and screening at the border points to ensure that our country is safe. Kaka yore ni ogeng' landruok mar tuono donjo e pacho ka, apisa mag migawo mar thieth kod lakteche ne otayo pim ne joma tiyo kod tong' ma Malaba ka donjo e pacho ka kuwuok e pinje malibamba. Pim ma jowuoth opoyo ni timo gi lony mamalo. Process ya hapa iko tu sawa. Nimependa venye wanaifanya. Mpox nimesikia ni ugonjwa mbaya sana. Tuanze kupima na tujikinge na tusimeze dawa ovyo ovyo. Madaktari wanafanya mambo yao kabisa kwa ukamilifu. Lazima mtu akipita pande ile akirudi lazima afanywe screening, na vile naona sijawahi kusikia kama kuna yote amepatikana na hiyo ugonjwa hapa. Joriembo mag nyamburko mating'o sike ka ng'ado tong' kendo dhi e pinje maoko kata kamano ywak ni chenro mar pimo oganda mar fwenyo ranyisi mar mpox itimo mos e Kenya ka opim kod pinje malibamba. Gino mag ywak ni okelo dhungruok mag nyamburko e tong' ma Malaba e apaya ma Kenya kadhi Uganda. Challenges ni nyingi, mostly kwa scan very slow, sometimes network impotea ama anapata foleni kule ndani wanapofungana. So the best option kwa naona at least wangeka another, iwe ni scan, ukiscan unatoka ama kuna space kubwa, iko very much more better kwetu kama madereva trailer. So unapata mtu like kama sisi tulianza pa ni jana the whole day tumepiga the whole night, inabidi ulale asubuhi amukie because of the Kenyan side is very slow. Ka sirikal kokalo migawo mar thieth medo jiwo kenge mag geng'o kit gwonyo ma idendo ni mpox donjo kendo landore e pacho ka, oganda okwa mondo bed akicha ka giritore kendo gibed ka gichiko itgi ne ler ma ichiwo kod migawo mar thieth ewi tuono. Okoro mogi wa medo dhi nyime, jokanyo e sekta mar lupo onyiso luoro margi kaluwore gi wach medruok masiche mag nam madhoro juko jolupo e kinde mag dhi nyime kod chenro mag lupo e dho wedhe ma Homa Bay. Yangore ni thoth masechego biro kaluwore kod rem luwore gi chike matayo chenro mag lupo kadwaro nitie mar medo rido chikego kaka yor konyo duoko chien masiche ma juko jolupo e kinde mag nam. County ma Homa Bay ni kod wedhe mathoth ma chenro mag lupo osebedo ka dhi e nyime ka opim kod counties mamoko moloro nam lolowe, kendo sekta ma lupo ndike oganda mathoth mayudo konyruok margi kaluwore kod chenro mag lupo ma osebedo ka dhi nyime e dho wedhego. Kata kamano jolupo matiyo gi nam lolowe e county ma Homa Bay thothgi osebedo ka romo gi masiche kinde mag dhi nyime kod chenro mag lupo, kendo moko osekata mana luwore pi mawito ngimagi. Tend dho wedhe e county ma Homa Bay wacho ni thuolo ma dweche 3 mokalo jolupo moinga 10 oseluore pi mawito ngimagi e kinde mag dhi nyime kod chenro mag lupo, thoe mag tudo gi wach koso luwo chike mag nam, yembe maricho ma samoro fute nam lolowe kod wach rem tiyo gi jakede mowinjore manyalo konyo reso ngima jolupo e kinde mag masira. Moko kuom thoego iyudo ka jolupo orwako life jacket te ka pudo tho gi life jacket. King'iyo sani e dweche 3 go wasebedo gi thoe moinga 10. Aparo ken namba, aparo en ngima mag dhano mag jolupo ma bende ji odepend kuomgi, ma bende ji yudo konyruok kuomgi, ma ka gin joma nyalo tho atha kamano to samoro nyalo bedo matek. Ma iyudo ka jolupo odhi e nam to lwasi ne rach. Mani bende aneno ka nitie pek moro mayudore ni jogo matayo koro ma kor lwasi pok osebedo gi thuolo mar miyo jolupo koro gi dhok ma giwinjo. Nitie thoe ma bende wuok kaluwore kod koso winjo
mar jolupowa. Giwacho ni nitie jakede mag reso ngima kata life jacket mabande masani koro olore alwora mar nam Lolwe kendo iuso ne jolupo e nengo mani piny, ka giwacho ni jakede ma kamago ok nyal konyo jolupo e kinde mag masira ka wach tiyo kod yidhi maricho e nam Lolwe. Bende giwacho ni jimbo masichego dwaro margi en mondo migepe mag sirikal ma ochung'ne rito e nam Lolwe obi kanyakla mar konyo tieko masiche ma juko jolupo e nam. Kenya Maritime Authority diber kokelo machiegni stakeholders mondo wang'e ane to jowa maloso life jacket sanigi be giloso life jacket ma KEBS opimo manyalo ting'o ngima mar dhano koso gina lewni mar otonge ma wang'iewe duka to eka bang'e pod jomoko inyalo yudo ka ngima gi lal to girwako life jacket go. Mano njo timorenwa karachuonyo kocha ka jolupo nigi life jacket to eka bang'e pod giwito ngimagi. Jowa temo to samoro inyalo yudo ka bech life jackets gi be ni malo, koro inyalo yudo ka ok wanyal bedo nikech gitibe, koro samoro wanyalo bedo ni wang'iewogi to kato be giti, koro sama giseti moko be ok nie quality moro maber. Iyudo ka samoro inyalo dwako life jacket kiparo ni nyalo konyi to kare en ma fake, koro pogo ma fake gi maber gi kendo nyachak tamo wang'o. Kamoko kuom jolupo matiyo gi nam Lolwe to dwani mondo sirikal okaw ondamo mar kum ne jowetegi mosebedo ka ketho chike ma oketi matayo chenro mag lupo e nam Lolwe. Wasebedo gi puonj bende karoka ni ng'ama dhi e nam ok en ng'ama onego bed ni samoro en ng'ama wuok kobilo gimo odhi kobilo gimo matin mibilogi, koro odhi kodhi e nam kanyo to gino nyalo miyo tim gimoro amora ma wiyi otimo ng'o ma wiyi omiyo. Kendo dwaro ni mondo mi ji orwak life jacket kiwuok idhi e nam, tiyudo ni jomoko orwake gi ka to kowuok odhi e nam to kane ni owinjo liet saidi moko nya timo ng'o moko nya rwake. Migawo mar lupo e kaunti ma Homa Bay wacho ni gitiyo kanyakla kod migepe mopogore mag piny owacho e neno ni chike ma oketi matayo chenro mag lupo jolupo luwe kinde mag nie nam. The kind of material that is used, the design of the life jacket, the thickness of the life jacket is actually prescribed by the Kenya Bureau of Standards. And these people go to fish or go to the lake, they wear life jackets, they use safe boats because we've seen cases where somebody just leaves, is alone, is going to the lake, maybe is drunk, not wearing life jacket. You can expect that whenever there is any waves, that kind of a person is most likely to drown. Masiche mag nam mathoro medore kind jolupo medo kelo luoro maduong' ne jogo eko mantie sekta mar lupo. Dwaro nitie mondo jogo eko ma ochung' ne weche mag lupo kaachiel kod migepe mopogore mag sirikal obed kanyakla mar manyo yore minyalo duoko piny masiche mathoro juko jolupo e nam Lolwe. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nekoromogi gi report mar Ali Abich tero yweyo marwa mokwongo dakika en 14 gi nyiriri modhawo dhi 15 bang' saa 3 mar otieno. Weche manyien mago imore biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV odwa kama wamedo luoni kendo wakolo ni mago matimore gwenge mopogore opogore gi kuku giduto mondo ibed gi ng'eyo gadier mar wach kuom gik matimore gwenge manitie machiegni kodi kod gwenge mani maboyo bende. Mano isingo mano waketo miyo pod wan ka nikech inya Ramogi. Kang'iyo moko kuom joma oro na ote Owino Kamino Molo mar Ngodhe wacho ni mor kaka kwe koro nitie Kenya. Jo Azimio koro ket sirikal on their toes. Adiang Pius kata Pius mar Osao bende owache wach moro ewi wachno. Okay. Oko Joshua Maguka Sembo Kale wacho ni I'm greeting Otieno Cynthia from Palamasogo mixed and all from Fosma Palamasogo. Okay. Otenejo Palamasogo Omosu. Brian Kola kawuok Masai Mara wacho ni yo makara enya mpox no emodwa bwoga mano obwogo Brian Kola kawuok gwenge mag Masai Mara. Casto Collins kawuok Kaguria wacho ni makare gin go wargi ochola muok kendo gineno ayo malera enya. Asugo jakatolo okay mana Asugo jakatolo wacho ni Kalonzo bed mana mos owek yukni ODM manoloso Azimio bende ODM ma oloso Azimio koro Kalonzo to ore awe mos koro ji penj wacho kani to koro duol mawuok e Azimio gi gin machalo nade. Okay. Casto architecture Shiraku Akelo manyakwar nyapi ma wuod Kadongo Osuri School wacho ni aluwo weche manyien mag Ramogi TV kod minot mare mano Mama Fadhili wacho ni ber ni Ramogi nitie kendo weche sani koro fonore mayom kendo mamit to mane Ramogi TV kanyo. Makamu
bende nyisa kani bati. Azimio noserumo Kalonzo koro tiatia tij party ne mar Wiper. To bende omak tij opposition ower luore gi jakom. Kopo odwa bedo jakom mar ODM to nyedhre lela. But kodwa bedo jatend ODM onyedhre lela to nikech en ja Wiper otiatia tij opposition no. Azimio noserumo otitije party ne mar Wiper. Mano kaluore kod makamo mano pach makamo Nyakora Mogi. Onge tudruok moro amora gi Ramogi TV. Kasto Morris Dianga udu Kamgundo wacho ni Kamgundo George Bati ni malera ahinya odaka. Akwero jotelo moseyier ni owe party mar ODM otele kod joma ok oyier mondo telo bed ne jopiny. ODM ok mar jotelo moseyier kendgi, en mar jopiny. Ng'ama moseyier MP, senator kata governor owere gi laro kom mar party. Mano kaluwore kod Morris Dianga Nyakora Mogi. Gin mana moko kuom ote ma medo yudo kar kaendi. Evans Kidero mar bunge la wananchi Migori wacho ni erokamano ne Mheshimiwa Babu Owino kuom limo jo Migori kawuono, amor mang'eny. Mano bende Evans Kidero. Ochieng' Fatuma wacho ni aneni kwara gin kod min not Marcelina wacho ni amor ahinya gi weche manyien mag Ramogi TV, amor ahinya kod kaka okele. Min pilot mar Ndhiwa bende nitiere kendo neno wayo makare Nyakora Mogi. Adwa ni mondo miakawa ne yweyo nikech yweyo en gima ber. To par ni kaduogo pod an gi weche mamoko. To kapok kaduogo gi weche mamoko go, namba mag oro ote machuok inyisa pachi en 360 kata nyalo dhi e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya, mbui mar X en @Ramogi TV KE. Omiyo ma en Oimore Ramogi TV. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#. Weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo, hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects, so ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587.
Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Machiegni kendo nyakora Ramogi wadhi nyime gi weche manyien mag Wimore Ramogi TV. Jatend piny William Ruto okone sirikande biro juolo hola ne jopuonjre mag mbalariany kowuok kata malo 80 nyaka kata malo 95 mondo res jopuonjre ma onge kod nyalo. Ruto olero ni lwasi mar uchumi ma pacho ka biro lokore kaluwore kod kit tiegruok makare ma rowere yudo gi sani kendo ma sirikal osingo mar siro. Ma owacho e kinde mane kata e kinde mang'ur to pod nitie e wi kit chenro mar siro somo ne jopuonjre mag mbalariany. Ruto ne oloso e kinde mano sidho kata odhi e nyasi mar sidho simbo mag jopuonjre ma otieko tiegruok margi e mbalariany ma Baraton ka jatend piny bende ochiwo singo mar $65 mar gero kar tiegruok ne lakteche kod nurses e mbalariany no ma Baraton. We are increasing scholarship and loan for students from vulnerable families from 80% to 95%. I am persuaded that it is the right thing to do. For a grant from the government of Kenya for the completion of the facility that you have in this institution, I'm instructing the Ministry of Education to give a grant of 60 million shillings for the development of that facility as the university continues to service our healthcare professionals' requirements in Kenya. Responsibility to contribute fully in the advancement of knowledge, to drive positive change, and to help create a future for Kenya where leadership is synonymous with integrity and excellence in service. Nyakora Ramogi ting maduong' marito moko kuom jonyuol makoro nyithindgi ikore mariwore gi mbalariany kaluwore gi luoro mar rem yudo hola moromo konyo e siro somo mag jopuonjrego. Kaka jafwambo marwa Efinya Kidi lero, thoth jonyuol nigi penjo mathoth moloyo to ewi kaka migawo mar somo fwenyo kwan hola ma japuonjre ka japuonjre owinjo bed ni yudo. Konchiel, sirkal puoyo yo manyien magikelo mar chiwo hola kod omenda mag siro somb jopuonjre. Komachielo en ywak ne moko kuom jonyuol kod jopuonjre. Penjo maduong' mar jonyuol gi jopuonjre en ka bende yo ma migawo mar somo tiyo go e fwenyo kwan omenda ma owinjore mi japuonjre ka japuonjre be en mano makare. E kar dak ma Nyalenda kaunti ma Kisumu waromo gi Kevin Omondi, japuonjre ma oluongi mar timo somo mar bedo midusa e weche mag sitima e mbalariany ma Jomo Kenyatta JKUAT. Kevin mane oyudo alama mar A- e penj mare mar KCSE sani ywak ni sirkal oriede kidieny mar jopuonjre mabet nigi nyalo ka en owuon to onge kod nyalo mar pong'o fuok mar omenda ma odong'. Ili apply help na hiyo government scholarship na nikawekwa bantu, meaning the household italipa 10% ya hiyo fee, government inachukua 90%. Barup Kevin mar donjo school nyiso ni owinjo chul kwan omenda maromo 336 kod 600. Kata kamano, chenro mar siro somb jopuonjre biro kawo ting' mar 90%, ka en owuon to biro kawo ting' mar 10% modong'. Gino mowacho ni pod biro miye pek mar ni yuto mar jonyuolne ok nyal romo chulo. Wazazi wangu wanafanya kazi za mkono hizi. Kama mamangu anafulia watu manguo ndio apate kipato. Babangu anafanya kazi ya mjengo. Ma opogore gi wach ma jatend piny William Ruto owacho ni hola manyien mar Higher Education Funding deo jopuonjre duto maonge nyalo kirango gi chal margi mar ochumi
kod yuto mar jonyuol. We need a funding model that is not focused on the university, but focused on the student. A funding model that will not leave any child in Kenya behind. A funding model that recognizes that there are children from vulnerable families. Kevin lero ni koso omenda moromo nyalo duono lek mare mar chopo e mbalariany kendo chwalo nyime sombe kaluwore gi gigo mabalang' kaka kompyuta midwaro gi godo e skul mowacho ni nengo margi nyalo muomo jonyuol. Nafaa kuwa na laptop na sina. Kuna hii pesa kwenda kurentisha nyumba sina. Pesa kununua nguo, vitabu hivi sina. Mimi niko tu hivi wenye sainiko. Ochiwo pache kolero ni onego wit oko paro mar chiwo hola ne jopuonjre kaluwore gi yuto jonyuol mar chiwo thuolo marom ne jopuonjre duto. System ya government ilitumia kuweka watu kwa hizo bands, haikuwa fair enough. Kwa machielo, jatend migao mar somo Julius Ogamba olero ni giketo kenge makare mar timo lokruok makonyo kelo pok maromre kendo makare e kinde magichiwo hola. We have reoriented the processes under the funding model to make it more responsive to stakeholder concerns. As we gather here today, students due to join universities are receiving their revised admission letters, clearly indicating their respective household contributions to their fees. Magiduto timore tok piny owacho chiwo chik ne mbalariany mondo chiw barupe manyien manyiso kwan omenda monengo japuonjre chul motelo ne donjo e skul ka odiochieng' mogik mar chiwo barupe gi en tarik 19 dweni. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Nekoromogi kinde ma jonyuol pod ogwonyo wigi e wi weche mag chudo ne jopuonjre madhi e mbalariany ka sirikal to koni lai mar chudo margi no ber kendo kelo fungruok ne jopiny. Jopur niang' be nigi wach Migori kocha. Jopur niang' e kaunti ma Migori dwaro lokruok e buk mar winjruok e weche mag pur niang' mong'ere kaka agreement book e kindgi kod kambirego sukari ma Sony. Jopur niang' wacho ni buk mar winjruok e yore mag pur mar niang' e kind jopur kod kambi mar Sony osebedo ka hinyo japur kuom higni mathoth kendo sani koro owinjo bed ni timo lokruok. Giwacho ni ande ne gisebedo piny ka gitwak kod tend kambi mar Sony e lokruoge mag gidwaro ni mondo mitim kendo gin kod geno ni seche ma iloso winjruok manyien pach japur idhi mi pek. Jopur niang' bende kamachielo ywago dok piny mar nengo mar niang' kowuok siling 5,100 nyaka siling 4,950. Agreement book ma japur sign e kinde kod kambi watimo ne amendment ndruok mane nitie agreement book mokadho. Namba 1 en ni kambi mane loso chike mag pur to gi usisa japur. Japur ok ng'e ni ta gik mokete agreement book gin mage. Namba 2 iyudo ni kata chandruok kowuok to japur ok ong'e ni gimo sign ni mokete lwetene dhi twe nade kata dhi inye nang'o. Mae momiyo wakawo thuolo kaka jomochung' ne jopur mwaloso gi kambi mwawacho ni agreement book machon nitiere kaka norach. Achiel kuomgi ni noketo japur tight ni kata ka tiang' tuo e puodho kanyo to onge gi alternative. Omiyo mano watieko e buk manyien ni wabiro bedo piny gi kambi kendo winjore ka kambi ok nyal beto niang' ne sama winjore to gibiro winjore gi kambi machielo ma giwinjore go to niang' japur igole e puodho to gi japur kawo pesane kambi be kawo pesane. Walipeleka mio kwa factory na cost of production ambayo iko high. Ikikuja chini watapotea sana. Kwa hivyo tunaomba director Bwana Jude aite meeting mara moja tena mambo ya sukari kutoka nje. Sisi tumegundua sukari nilitembea kwa factories iko mingi. Tuko na sukari ya kutosha. Kwa nini sukari bado natoka nje ambao naleta bei narudisha chini? Riwruok jodolo mawuok e kaunti ma Bungoma okwayo jopuonj mondo mi ochung ng'anyo margi magichano chako tarik 26 mar dweni e bende ma en odiechieng' ma ichako yawe sikunde e tam mar 3 kotelnegi kod jakeno mar riwruok mar jodolo no David Waluhu gikwayo tend jopuonj kod piny owacho mondo bed gi twak e wi moko kuom ywak ma jopuonj nigo. Gikwayo bende sirikal ma pacho ka mondo mi oketo kenge makare mar chungo ng'anyo ma kamano mar ni
mano biro rocho chenro mag somo thurka. Jakom riwruogno Kalistas Matete olero ni gisiro moko kuom chike ma piny owacho oseketo mar keto e lai chenro mag kanisni mathurka. Kuna watu wa kora kama hawa wachungaji na maaskofu wa kora wenye wanachiita maaskofu na si maaskofu, wanaweza kimbia wa register huduma za wengine. Kwa hivyo tunaomba sana kwamba kabla ya president kwa sent katika hiyo regulations, tafadhali kwanza rekebisha jambo hilo. Tufuate neno la Mungu, tufanye yale maandiko yanasema. Msijiunge haraka na makanisa msiofahamu misingi yao. Na katika yote tunaombea taifa, kwa maana tunajua majaribu haya yanakuja kwa ajili siku ni za mwisho. Na tunatarajia watoto wetu kurudi shuleni in a week's time. Ninataka kuomba walimu ambao wamekuwa katika hali ya kusosana na serikali ya Kenya, ya kwamba serikali ya Kenya wasikize walimu na pia wakubaliane kukaa chini waongee juu ya mambo ya walimu, lakini wasiende katika mikomo na watoto wetu waanze safari ya kuanza kupishana nyumbani na kuendelea kukaa nyumbani na serikali ikiwa na mapishano na walimu, kwa sababu wote tunajua wanafanya kazi ngumu, na vizuri pia serikali wasikize. Piny owacho biro tiyo gi jokanyo mopogore opogore kod 10 counties ma pacho ka mar bero chenro mag limbe thurka koloso e kinde manolemo alwora ma Game Gardens mayudore Narok. Jatend migao mar limbe kod le mag bunge Rebecca Miano osingo mar keto kenge makare moloyo to mar bero limbe mag tuke. Gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu olero ni sirikand kaunti ma Narok biro neno ni gibero wang'apeyni duto mag kaunti no, gino mabiro ting'o malo chenro mag limbe e alwora ma Narok. Enkasa nisiai na bido sininche Maasai lang pehakikisha when we had a lot of rain here, and we are happy to report that all camps, all lodges are fully booked, and we are happy with the management inside the Masai Mara National Reserve and also the greater Masai Mara National Reserve, and the guests are really enjoying themselves. I'm also very excited to see that we have good tourist numbers. We have almost 98, 99 to 100% occupancy, and that is a very big blessing. And going forward, we want to put strategies to increase our tourist numbers, to make our tourism sustainable by diversifying what we have to offer as Kenya. Riwruok mar jotich mag pewe ndeke Kenya Aviation Workers Union KAU ochungo ng'anyo manyocha ne gichano bago mar kwedo winjruok e kinde sirikal kod kambi mar Adani mar loso paw ndeke ma JKIA. Riwruogno olando ni koro gichungo ng'anyo margi bang' sirikal kokalo e migao mar Labour yie mar twak kodgi ewi kaka inyalo taa chenro makamago ma ok orochi ratiro mar jotich kod ketho sekta no. Riwruogno mar KAU owacho ni ng'anyono gichungo kuom ndalo 14 ka gidhi nyime gi twak gi sirikal. Koro mogiro kamano kuom medo keto Ramogi TV wadani wakaw yo machielo e dakika 35 kendo donjo 36 bang' saa 3 mar otieno. Wang'eyo ni to yama bende ndiko na ka wacho ang'o ewi weche motenore kod weche manyien ma wakelo ni achiel kachiel. Wilberforce Otieno wacho ni awinjo chenro e boma ma Nairobi ka tsunami. It is unfortunate and disheartening ka Ruto oketo tuk paka goyieyo e weche mag somo. CS mar education ma pok otieko kata dueni to model ma opuoyo ni to timone scrutiny karang'o. Remember MP, senators, governors bende nyocha sirikal osetamo goyo arambe. Comrades are on their own. Awuoro wacho kamano ni nyithi sikul nyalo bet ni koro gin kendgi nikech samoro arambe manowinjo bed ni nyalo choknegi e bende
sirikal nicho sechungo ni koro ok tim. Mano kaluwore kod Wilberforce Otieno wuod North Kanyamkago. Kevin Omondi wuod Yala Township wach ni entiere makare kendo oneno Ramogi TV achiel kachiel kuke gwenge mag Yala Township, game kocha Siaya County. Japuonj Winnie Mboya wacho ni chandruok maduong' manitiere ka kaka en kaka iwalo jopuonj ni kidienje kata bands magidonje. Ng'eny nyithindo mochando yudore band mar 4 kod mar 5. Kamachielo giwacho ni nyithindo ma osomo e day schools yudore e band mokwongo, to nitiere nyithindo ma bende jonyuolgi onyalo, to en yiero mar janyuol mondo nyathi obed kodgi machiegni. Obadho kata challenges go bedo e placement mar band. Sama both mistake makamagi obedo, onego ler ne janyuol ayanga kaka ginyalo appeal mondo tim correction. Ok wacho ni gini ber kata gini idhi tim kama. Winjo bed ni nyiso janyuol ni ma gima kineno kaka moketi nyathini ok mori kata ok nyal nyalo mari ok nyal romogo kaluwore kod kaka in gi kaka yuto mari chalo tiwacho. To koponi oter nyathini e band ma samoro ayine neno kidwa ni nyathini obed machiegni kodi, to bende nyalo appeal mondo los wechegi. Mano kaluwore kod japuonj Winnie Mboya. Erokamano japuonj Winnie. Nyaringa Alfred Oluoch winjo Ramogi TV maler ahinya, entiere ungo e Karungu. Erokamano Charles Wasonga kanitiere Nyangu School. Ng'en gi Millicent Wasonga gi nyithindgi duto te wacho ni ofwane gi Jeff. Okay. Wacho ni to apenjo Jeff. Apenjo ni Mpox no diponi osechopo Kisumu. Migawo mar thieth nyako Ramogi ma waler kaluwore gi duond jagoro mongirore migawo mar thieth. Wacho ni onge ranyisi mar Mpox mora mora mosenenore kendo bang' achiel manofweny e kinde mokalo. Koro wach mar luoro ni osechopo Kisumu kata podi mano en gima onge. Pok ochopo Kisumu kaluwore kod migawo mar thieth nyako Ramogi. Bati tunakuona na mama yangu Judy tukiwa Migori. Asante sana. Salimia mama yako akiwa Migori na kila mtu. Then Oluoch John from Kanyidoto Marewa. Ramogi TV, Mall Mayom, Obila, Koro undermine peace and security instead of providing panima keni maondiko kotudore gi weche manyien ma wan godo ka. Ka bende aneno ka Makaluga japeng achiel mara Bomb Center nena yo makare. Raymond from Migori, Kalonzo akae pole pole. Mane gimo wacho. Mano night Onyango kawuok Ngonga. Ramogi TV neno malera ahinya. Erokamano night kumkete Ramogi TV achiel kachiel e sechegi endi. Aneno ka bende Charity Akoth wacho ni entiere Kilgoris kendo neno ayo makare gi baba na iluongo ni Matthew Arara kachiel kod mama ne Lucy. Gin Kilgoris gineno Ramogi TV weche manyien mag oyimore tinende ne. Gi kinde ne nyako Ramogi wachaka lidhe ang'ia ni to kicheno ka ote magu nitiere ka mos na Nyanza te ken iluongo ni Daddy. Okay. Kasto Ramogi TV ber kolono weche manyien motimore e seche maber. Oyimore Bati Matrisi mawuok Katito mos ni Roni gi nyamin kantiere dala. Okay. Amor gi Ramogi TV Bernardo Juang ema wacho kamano. Pastor Tiang Ramogi TV ler kendo wabedo mos gi joga waneno Ramogi TV e otieno ni. Ramogi en dakika 40 mokalo bang' saa 3. Wachaka ka uyo machielo kaka duogo podan gi weche mag tuke. Kabende podi nyalo oro na ote magi kapok atieko weche gi agna ng'iye moko kuom mago mumedoro. Kik idhi mabor. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. So,
Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Yo, it's about time. What's up? What's up? What's up? And that's what we're talking about. The part the street is up alongside. Jeff Koinange, Mambo. Guess what? Soon and very soon, we're going to be starting a brand new morning breakfast show. It's called Jeff and Igunza in the Morning. So inakuwa true, inakuwa bia, inakuwa amazing, inakuwa ni smoking. Hot 96. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#. Weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Nonenore ni en gi gik moko duto, ngima kod dala maber. Kata kamano, tugo mar wuon kod andhoga chakore. Chieng' moro. Gimoro ne nyise ni weche ok dhi bedo maber kaka ne oparo. To akia. Lakini nitiere ina feeling ma nyisa ni otimo gik moko beyo. Kaka kinde medo kalo, ne okong'eyo ni adiera ne ni machiegni kode moloyo kaka ne oparo. Matokoro wachman, matokoro atieko nang'o, achako nang'o. Ne atieno jabayo, mana e Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Kawasura nyakoromo gi gedo mar tielo mokwongo mar alap mar tuke ma Siaya County koro gik rumo bang' geno no yware kuom thuolo mar chiegni higni 5 nyaka ne chakre yanga higa mar 2019. Alap mar tuke no igeno yaw mondo chak tich giko dwe mar 8 ni, kendo igeno ni jotuk adhula mag Gor Mahia biro tugo kod jowargi mag Yanga mawuok e piny limaba ma Tanzania chieng' ma ibiro yaw pawna Yanga. Jafwambo marwa e kaunti ma Siaya, Joja Molo, nigi ler mar wach. Bang' gedo mosekao higni buora, alap mar tuke ma Siaya koro nenore ma wang' ni yawa Yanga, kendo ka idonjo e paw tuke ni, to gima ikuongo neno gin kombe manyangafu mochan maber e kar bet mar welo modhial, to e bathe kocha tich dhi e nyime ka funde temo lao sa, kendo mae en ranyisi makende ni singo ma kinde ka kinde mosebed ka ichiwo to ok chopi e wi gedo mar alap mar tuke ma Siaya ni wang' ni koro dhi chopo kare, kendo koro geno nitie ni ler dhi rienye mudho. Kalure gi kidieny mokwongo mane wadwan mondo wager osechopo atamalo madhi 90 kod 5 kata 6 kanyo. Gima uneno ka gin chumbe, kata unyalo neno ka ji wang'o chumbe masiro jotugo mondo kik hinyre. Mano wang'e ni kachopo tich 5 to biro yudo ka gisetieko. Alap mar tuke ni mabiro ting'o johera mag tuke ji ma ok tin ne 20,000 ne olor higni 5 mokalo, to kata kamano gedo mare ne odwa yware nikech nok mar omenda, muoch mar midhusi mar korona to kod lokruok e nengo mag gige gedo. Kata kamano sani thoth gik moko e tielo mokwongo mar gedo ni osetieki,
kendo moko kuom gigo ma pod odong' gin kaachiel gi pedho kar ng'wech, tieko pidho lum, to kod chuogo teyni madongo e kind mamoko. Koro yapo mare to nyalo bedo e kind giko dwe mar 8 kadhi mbele. To mano bende luwore gi lum ma wapidho kani, nikech kata bed ni wasetieko gedo, to gima duong' kuom pap en lum ma ituge. Ng'at ma nyomi orak mar lose, koro dwarore ni mondo koro obiro mondo mi ochak timo omedie manyiwa ma miyo tiende lum dongo piyo, omiye gimoro wige 2-3, to kalure gi koth ma be Nyasaye ogwedhowago, wageno ni lumni biro bedo moikore mar tugo. Kar ng'wech owacho kata kamano ni ok bi kawo thuolo malach kapok opedhi, ni mar gik ma onego ketie oseng'iew kendo gimodong' en mana kelo gi sa asaya kowuok sani. Ka nying mar paw tukeni bende ofulo ni ne osemany kendo sani lalruok dhi e nyime, kendo machiegni en bende ibiro gure ayanga. Dongu neno ka koro osegoye, ol simiti kanyo ma koro osebedo motegno mani luongo ni base mare. Koro ewi base no nitie gimiluongo ni tatan. Tatan no nitiere mosechopo ka, to gisechopo e Kenya ka, Mombasa, mondo mi otinggi ka gia Mombasa okelgi mondo oketgi. Koro wan gi geno ni kachopo giko dwe mar 8 to wabro ka alap mar ng'wech biro yudo ka oseketie onget. Gavana ne nosewacho ni ndalo mokalo kae nying nyaka puodhi, to nitiere duonde bitere mondo puodhe. Koro ka duonde go osetieko puodhe, to an kod adieri ni sami yawe nying no biro yudo kosendik malo. Mae en alap mar tuke ma owacho ni biro bedo gi gik mathoth kamoting'o ofise, magawa to kod nyaka tesend obila, ka oweyo kuonde ma jotugo loko e lewni. Apisas mabiro bedo jorit mar paw tukeni to ting'o nyaka kuonde migage ma iluongo ni magawa, to kata mana jok mohera muna mayweyo godo kosetieko tich bende biro yudo napas. To iye kanyo oting'o nyaka apise mag jota chenro mag tuke ma kanyalo chiwo ranyisi kaka koro FKF biro yudo ofis kanyo, FIFA ma bende the governing body mar adhula bende biro yudo ofise kanyo, jo Athletics Kenya bende biro nwang'o, obila bende nyaka bed gi kar gimoro ma gibetie, gik moko kaka dispensary mo mathin biro bedo set up kanyo, koro ting'o gik mang'eny. Sani koro wego rak magero alabni piem gi kinde mar neno ni gitieko kuonde modong' mondo mi paw tukeni obi ochiw ayanga ne tend piny owacho ma Siaya County kapok ochopo giko dweni ma gichano yawe ayanga. George Amolo, Ramogi TV, Siaya County. Kawasudo nyakora mogen ne joloch mokalo kombe mar FKF Cup. Kenya Police FC owuok amodhi mar 0-0 gi klab mar Coffee Stars e tielo mokwongo mag tuke mag CAF Confederations Cup manobagi alap Manyayo National Stadium. Police nochako tugo maber kendo yudo thuolo mar loyo ka tim mar Coffee noriedo e tugo kendo dino fuok duto ne klab mar Police. Jobunde ma Police nobedo kod lokruok mar jatugo e dakika mar 15 bang' jatugo Brian Musa yudo hinyruok. Police nomedo manyo thuolo mar loyo ka e dakika mar 58 ne giyudo thuolo mar yudo gol, kata kamano jagol mar Ethiopia Coffee nomako opirano. Coffee Stars biro bago ne Police tugo e alap mar Abebe Bikila Stadium e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia ngeso mabiro. We've seen what we had anticipated. Ethiopian players are very, very technical, and we saw it today. So our work is well cut out, but I'm pretty sure we've got the personnel to make sure that we get a decent result away in Ethiopia. Nakora mogikodhi tuke mag agoko. Team mar Kabras RFC joloch tuke mag rugby league maduong' tielo mar Dallas Sevens banglo team mar Menengai Oilers points 24 alap ma Jomo Kenyatta Stadium Mamboleo. Jackson Siketa nolone Kabras try mokwongo kapok jatugo Siketa medo try mar ariyo tok dakika machuok. Kabras notelo ne Oilers points 10-0. William Mwanji nomedo ne Kabras try machielo kapok jotugo dhi yweyo. Bang' jotugo wuok e yweyo, team mar Oilers noyudo try margi makende. Kata kamano, Siketa noketho chuny Oilers bang' medo Kabras RFC try mogik kendo miyo gi loch.
Erokamano nyakwa Ramogi kuom kete Ramogi TV, kendo amor ahinya gi weche gi kaka timore kinde duto te. Mor mara gi puoch gi pak ne in ma ikawo thuolo mari kendo iketo Ramogi ka imiyo wabedo achiel kuom televisen madongo mapiyo kendo mabedo gi nyadhi mar kelo ni weche manyien mong'ith gi dhok ma ong'ith miwinjo achana kendo itimo atia. Gi kinde ni wang'iye moko kuom oganda ma ose lidho na ka weche. Otolela wacho ni ma Otolela Ramogi TV neno maler ahinya kendo aneni ka gin an kod nyara Chieng kod mama gi Helen. Erokamano nyo Otolela. Watching live from Kadem Bande, amor kaka ikolonwa weche manyien news maniluongo ni Nico Gutu mar Bande. Bende no kamano, erokamano ahinya Nico Gutu. Bende no ka indika Ouko Jamasala wacho ni osebedo koda chakruok nyaka giko mar weche manyien gi kendo mor gi weche manyien mag Ramogi. Amor ahinya Ouko, in bende kikete Ramogi TV. Kasto Jako, mano Jako mar Ojola Kisumu wacho ni aneni makare bati. Kalonzo nyaka ng'e ni ODM is the backbone of Azimio. Kawuono ya wuok oko. Arnold Ojonjo kawuok Bondo winjo maber ahinya, gin gi mama niluongo ni Beatrice Oteo gi owadgi Fidel Onyango. Erokamano. Eriko Nikodemo kawuok Chunge Kanyamkago Bati. Aneni ka kod Odinga Jafuel Maego. Kenya ni aol gi siasa gi mibadhi gi ng'anyo. Nyisa piny maber mondo adhiye kata no kang'eyo. Sito nopenjo ni en piny mane michamora maonge tabu. Odongo pap masia pod ni mabor. Gavana kikrikni, mano Odonge mawacho kamano. Kikorikni otimi atima maber, rang'iny mabiro miyo kata tuke mamoko madongo ibage. Sawa sawa, erokamano. Luoch John from Kanyidoto Mariwa. Wacho ni ayie ahinya mondo sirikal otimie winjruok kod KUPPET gi KNUT, riwruoge mag jopuonj, mondo gibede gi winjruok mondo Kenya obed gi kwe, jopuonj obed gi kwe, jopuonjre odhi nyime kod somo. Makao kamano to ma nyalo kelo ng'ikruok maduong' ahinya weche mag somo ma bende osebedo gi digni nyaka ne kel CBC. Mano kaluwore kod Luoch John mawuok Kanyidoto Mariwa. Oimore uru, an bende oimore koni. Eric Nikodemo kantiere Chunga. Ton Kamin Orucho. Wacho wach moro ni owuoro Siaya County kama town stadium duong' moingo town. Ya koro stadium cha dipim gi town ma Siaya Orucho. Yawa mano idhi Siaya mogik karang'o. Eric Nikodemo mawuok Chunge Kanyamkago winjo bed ni utero Orucho Siaya town. Oluoch Atuko kawuok Sukru Bati. Ramogi TV neno maler ahinya. Onge gima Raila Odinga okoso tero yawuotwa mondo mi okony sirikal, nikech gin bende gin mana jo Kenya mane gilony, to kaka oganda be wachulo osuru. Mano kaluwore kod Luoch Atuko kawuok Sukru. Erokamano ahinya. Honorable Owino Ushanga mar Ugunja wacho ni Bati weche manyien molmos ka pindhoya kendo Ramogi TV malo malo. Wacho ni gin kod George mano mar Ukwala, mano George mar Elegant House Ukwala. Wacho ni mora ahinya gi weche manyien mag Ramogi TV. Nyako Ramogi manigi chakruok bedo gi giko ma ok watimo kawuono, kiny bende ne tim kendo. Kao kamano to singo marwa kaka pile en ni weche manyien wabiro medo koloni gi kuku gi duto. Wakoloni maiye mondo ibed gi ng'eyo hie gadier makende kuom gik matimore e pacho ka kod pinje ma oko bende. Kinde duto bed motang' kopo ni nitiere wach moro miwinjo ka sirikal okoni mondo ji obede motang', mondo tim kamano ahinya kotenore kod weche mag tuoche manyalo gore apoya nono. Ritri kendo rit jogo mani machiegni kodi e kinde ma sirikal bende medo jiwo chenro mag neno ni omeny gimoro amora manyalo po ni nyalo miyo midhusi kata guonyo miluongo ni mpox nyalo mole pacho ka. Kata gie sani sirikal wacho ni giketo kenge mag thiro ranyisi moro amora mar midhusi no kata guonyo no mondo donje pacho ka, miyo in bende tingni kuomi mondo irit ngimane gi jok mani tie machiegni kodi. Kao kamano Eloya mosiro weche manyien kowuok e odwa mar keyo weche manyien. Jachung weche marwa Ken Muga bende nyakwa Ramogi bende kanyendo. Jatendwa Jay Bonyo kachiel kod reporters magwa manoluorore pacho kama ngima mar koloni weche gi achiel kachiel. Donge mor
nega nikech omiyo Ramogi TV nyilni kaka nyilni mana kaka iwacho kod architecture Shiraku Akelo Manyakwar nyapi wacho ni Aki Ramogi TV to nyilni adieri bati kendo amora ahinya ntiere gwenge ma Kadongo koni gi Mama Fadhili. Okay, winja puonj gi pak ni Ramogi TV. Director mara Philip Ochieng kachiel kod jago picha mara Kev Nyakwar Ramogi. E kiru mar ariyo kacha ande wan gi Ben, ka wan kod Wuda Sona, wan kod Liz kachiel kod jalony. Giduto te gimora ahinya. Jaloko mara osebedo ka Wilson Ochuka Wuodendhewa, nyinge en George Bati. Oriti masani.